ten pinje mag Afrika otimo yiero mar jakom manyien mar AUC madhi kawo kar jakom machon Musa Faki mar piny mar Chad. Penjo osebedo ka gudore kind oganda ni lemo mar AUC ni jakombe tije en ang'o, to gin ng'a gini mane osebedo jakombe, to gin ber mage magibiro godo. Jafwambo Sharon Ong'ao kolon matut tije mag lemo mar riwruok kuku matend pinje Afrika mano AUC. Odiochieng' ma kawuono nobedo odiochieng' mar tipo e piny Ethiopia e boma maduong' ma Addis Ababa, ka pinje mag kuku riwruok mar Afrika ne ogoyo ombulu ne lemo mar jakom AUC kod kombe mamoko. Ng'wech manoyoyo jochung' adek kamoriwo Raila Odinga mar piny Kenya, Mohamud Ali Yusuf mar piny Djibouti kod Richard Randriamandrato mar piny Madagascar. To gin tije mage marito jakom manyien mar kuku mar tend riwruog pinje mago mag Afrika kata AUC. E oboke mar Ramogi TV ochoe wang'e, oyango ni jakom mar lemono nyaka gol chung' motegno mar AU kod dwache. Jakom no bende nyaka liek paro kendo pedho ne kuku mar AUC mondo timie lalruok e yo makende kanyakla. Bende oketo tim winjruok mochopie kod kuku mar AUC. Jakom no ni kod ting' mar tayo tudruok kod tego mise kod agenda mag AUC kanyakla kod jiwo chenro mag riwruok tend pinje mag Afrika. Jakom mar AUC bende konyo e choro dwach tend pinje mag jokanyo mag AU. Bende ogolo chung' makende mar AUC kod tayo budget kanyakla kod mwandu mag AU. Lemoni dwaro ni ng'at mobede nyaka tudi chenro kod ochumi mag jokanyo e AUC. Owinjore oriti kendo orie ratich kit chwech mag jokanyo mag Africa Union. Afrika ne ogoyo okang' kowuok e riwruok mag pinje Afrika OAU nyaka e riwruok mag pinje mag Afrika AUC, kendo jokanyo ne oneno ni ber mondo gibed kod kuku mar tend commission mar AU. Jok mosebilo lemo mar jakom AUC oting'o Amara Esi mar piny Ivory Coast kowuok e higa mar 2002 nyaka higa mar 2003 e kinde mane timo lokruok mar OAU ka irwako AU. Amara Esi ne omako lemono e yor kojolo. E higa mar 2003 nyaka higa mar 2008, Alpha Omar Konare Mamali ne yudo thuolo mar tayo AU kaka jakomne. Kowuok e higa mar 2008 nyaka higa mar 2012, Jinping mar piny Gabon ema ne oyiere lemono kuom thuolo mar higni 5. E higa mar 2012 nyaka higa mar 2017, jakom mar riwruog pinje mag Afrika ne en Nkosazana Dlamini Zuma mar piny South Africa. Bang'e to wuod piny Chad Musa Faki Mahamat emosebedo ka omako lemono nyaka ngeso makawuono. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano ahinya Sharon Ong'ao kuom report machalo koda mano ero.